Motelo ni yiero mag 2013, moluor Raila Odinga ne oriwore gi josiasa mamoko kendo loso riwruok siasa mong'ere kaka CORD. E bwo CORD, Raila Odinga ne okawo mane en jalup ker Kalonzo Musyoka kaka jalupne. Ne girado e debe tarik 4 dwe mar adek 2013 gi ker masani moluor Uhuru Muigai Kenyatta e yiero manotim e yore geko mag kwe. Deko mar golo duoko kata kamano ne okelo chapni makoni gi kocha. Ambao wako huko wakaribie. Tiangazi ndio chakula yetu. Turudi nyuma mpaka IBC iende wapi? Iende wapi? E yiero nero ker Uhuru Kenyatta mar duond bura nero mar Jubilee ne olande jaloch gi atamalo 50.07 mag ombulu ka Raila Odinga ne oyudo atamalo 43.31 kendo ne olande e thuolo mar ariyo. Yes, as I hereby congratulate the victors, I hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta. Bura ne ochopo nyaka e doho mamalo mogik e piny Kenya kata mana the Supreme Court mane osiro yiero mar moluor Uhuru Kenyatta. It is the decision of the court that the said elections were indeed conducted in compliance with the Constitution and the law. Our belief in constitutionalism remains supreme. Casting doubt on the judgment of the court could lead to higher political and economic uncertainty and make it more difficult for our country to move forward. Moluor Raila Odinga kata kamano ne odong' motegno e siasa, gino mabende koro nomiyo chung' e yiero mokadho mag 2017 e bwo riwruok mar National Super Alliance NASA. E yiero nogo, Odinga ne ochako kawo Kalonzo Musyoka kaka jalupne. Ningependa kumwalika Stephen Kalonzo Musyoka. Yiero notim tarik 8 dwe mar 8 2017 e yore geko mag kwe. Weche duoko kata kamano ne okelo chapni makoni gi kocha mokikore gi ywak mar kuo mag ombulu ka wuok kuom kweth mar NASA. Tudri kod odiochieng' makiny kwang'iyo kaka weche nodhi e yiero e tielo mar ariyo bang' ka doho ne okiro oko yiero mar jatend piny owacho moluor Uhuru Kenyatta. Ne Lolwe TV, An Evans Odhiambo.